to nitie tax ma United Opposition joma pingo sirikal sani wacho ni gin ka gidonjo to gibiro liberate payslip. Koro apani seche ma Mheshimiwa Mbadi wang' ni biro somo budget nyaka wach mar payslip no biro thagi ni to be ginyalo liberate moro dwe mar 6. Odho kaka nene gi kaka economy chal to kapar gima ng'eyo ni Mbadi ok nyal timo kaka neno gi pacha kaka asesomo kako tiyo en medo kendo taxes moloyo kama gintie sani. To apani usuru aneno mana ka nyalo dhi bet kama pod entie ni mondo duoge chien ok ane ka ginyalo kalore kaka economy obedo. Kendo mano be pogruok mana nitiere godo gi Finance Act mar higa mar 2025. Nitiere mwandu mamoko mane bedo zero rated, nitiere taxes mamoko ma bende nothi chok. Koro nitie mane gitieko, nitie a third factor ma World Bank osebedo bende ka push, so nitie reforms ma World Bank and IMF osebedo ka dhiro monego bed ni economy atiyogo. Koro kadok chien matin, ing'eni economics mar piny to en mana ni choko pesa gosuru titiyo kode e budget. To e diere kanyo kama ichoko chatin moloyo mitiyogo, mang'eny pinje to otin ga moloyo mitiyogo, inyalo gapno, inyalo we obed kamano iluongo ni deficit, to koro ibiro kawo loan kata ka Happy Berry mi grant tende ng'ato miya pesa mok ichul bang'e. Deficit wani IMF gi World Bank joma samoro bende miwa loan gi chuno waga ni nyaka kiko kadhi percentage moro. Percentage ma gidwaro ni kiko kadhi no otek mondo ichopie. Mondo ichop kanyo tiende ni jomoko samo nyaka riembe tich, tiende ni projects moko nyaka we. Ma en gik ma ok yot ahinya ne sirikal mar timo. To ang'eni aneno ka ok gibi reduce moloyo current deficit ahinya. Ananeno ka 2026 nikech warie yiero nyaka gitim budget miluongo ni very conservative ma ok transformative ahinya. Bang' kwa yiero ng'ani ma president odonjo. To koro ing'eni en tie gi thuolo ma koro to nyala timo gik moko kecho be ng'eni en thuon gimoseneno nodwano tim samoro rire gari otim masani bende joma nyalo tame ahinya bende tin. Koro mopogore gi mano to Kenya to pod pesa ne ng'eny ne wuok mana e pur. Pure ma pod duong' mogik. Koro king'eyo composition mar gine to gi ka watalii nyalo biro, so services machalo telecoms to gi tourism, banking giri ok ane gima dhi change gini maduong'. Mo moro mwayudo pod onge, gold moro mwayudo maduong' kata moko mwayudo kaka mega cha ok ane ka en scale manyalo loke. Koro aneno ka budget ma 2026 nyalo chalo mana gi 25. Gi 25. However, nitie kuonde moko ma kakipoge